Yes. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Kawuono adwaro mondo akele weche moko gi Dholuo matin. Yeah. Injili ok en mar joloka kende. Seche moko nyaka wapari joge wadhi. Yeah. An nawacho ni dago mondo adhi gi ji duto. Omiyo adwaro nakele wach moro. Fallen Halem erokamano kuom biro luongna jomoko confirm na kabe sound ber asebiro ka Pastor George Ngalo erokamano Fallen Halem erokamano kuom biro wachna uru kuonde moaye ago erokamano kuom biro to unyisa kuonde moaye apako Yesu. Thank you for coming. Glory to Jesus. Hallelujah. Glory. Hallelujah, glory. Luongna jomoko, yes. Dokabano, duomo dogne Yesu. Florence Ojuka. Flo, erokamano kuom biro. Thank you for coming, Flo. You're welcome to be in the presence of God. Hallelujah. Adorina Ugenya, Kagudo Road, Dorina, Tune. Thank you for coming. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Luongji mondo bi enyinga sai. Hallelujah. Glory to Jesus. We praise the King. Glory to Jesus. Hallelujah. Andrew Sidede. Winter Ogacho. Mamarwa. Mano ilungi Doti Meleza. Doti Melez. Nyarwa menyen, menyasayo kelo menyen. Luonga ji mondo bi. Adwa miyo white. Kae tachaka miyo wer machielo. Hallelujah. Nelson Kayungo is watching. Nelson, thank you for coming. Vincent Okeno, thank you for coming. Just remain in line, remain in the queue. I'm going to bless your soul as you are blessing me by your coming. Hallelujah. Yes. Ngalo from Lakisama, Nairobi. Yes. Bishop wa muziki nepodowuok matin. Hallelujah. Glory to Jesus. Amen. Asedonjo manginya mano gudnera aseneni. Yesu. Yesu yo. Ma Yesu yo. Iroma Yesu yo. Iroma Yesu yo. Ya migogo.
Hallelujah. Hallelujah. Yes. I part with me, your son, I will kill real quick. Yes, I'm a leech. Yoga mal kilo, yoga mal loyal. Maluchu ni Obia there, Camolil, Tomaco, Yakono, Gilwetana Chalo Choma. To Tini, no my chin live. No kill watching Pitija. More we just had enough. Manu, ni doti meleza. Manyama nyaka YouTube, doti meleza. Hallelujah. Yes, you. Hallelujah. Wasomya mo mama pio kawuno adwa ni moda we kod Dholuo. Adwa na we Dholuo, and I just want to apologize for those who are not speaking our language, but we are not doing this just to offend you. What we are doing this because we have been given a worldwide outreach. So there is a particular people that speak my language, and sometimes I would want to reach them wherever they are. So please forgive me. Kuru beda wudo eni beda kanyo beda kabisa beda ikao ka kompost ket sibi pire sime no malongo kataka ine nyimi TV bed kanyo makata luang ni ema huyore umi kiki gwany kikiri yabe di beda kanyo to kataka ingi sime pire kanga ma piro nyathine mokwongo makongi to neno suche kuome pire monda tiek pada wachene dakika manoko kabe kao thuolo mang'eny to kikiringi mane ka utimo gbono ni lefting. No. Kiki me the number, the graph, the dog chin, the catamana, akwai, bedi, aye manu chalo crusade, to bedi matin. Muma wa choni ya. Rudy Marario Chakre Ochiko Kodapar Abrosome Kesungo Taloko Dholuo. And he said, thou hast had a thing, nevertheless, if thou see when I'm taken from thee, it shall be unto thee, but if not, it shall not be so. Yes. Watch machomo bobi ambosani wachaka somo machielo teach jo ote adek matindo adek nyakabich teach jo ote adek wacho niya matindo adek nyakabich wacho niya, who seeing Peter and John about to go into the temple ask an alms. And Peter, fastening his eyes upon him with John, said unto him, Hallelujah. And he gave heed unto them, expecting to receive something. Now, verses, yes, glory to God. Let me repeat verses 4. And Peter, fastening his eyes upon him with John, said, Look on us, Dagona. Patrick from Kakamega, my brother, I am speaking a little bit Greek or whatever, so you will have to forgive me. Muma wachoni yam, kan Elijah ose wuotho kod ngamiloni Elisa bangi gini modhuro to okete test mar neno makatambalo wang onge. Kenune ngamano winjore oter Elijah e committee marangado bura e committee miyake mwandu e committee marangamano me power of attorney mano me teko mar pogo mwandu nikech Elijah ne nigi mwandu mar chuny mwandu mar teko mwandu mamiyo nying idho mwandu mamiyo gik matimore ne ng'ato idho niluongo ni mwandu mar teko. Elijah be jatisbi to kata kamano bang' osewuotho kode owuotho gi kijana ma owegi mora to ka kijana cha kwae ikono kijana ni ng'ane dwa kawo to dagi gi Jordan gi dhi Jericho gi wuotho kamano dagi oramo
ne okadwa wuoyo mang'eny. To nitie ramo ma ng'ato nyalo ramo godo e nyimi Nyasaye, makata ji nitie gik magineno ma jomoko be neno adieri mawachone ni Nyasaye onge kodi kendo thagori, ibiro tho, ibiro dhi e mach, in kata purgatory ok ibi dhi kale, kendo gik milemego ok ibi yudo. To en orama rama nikech nitie kama wang'e nitie. Gima wang'e neno ok pogore gima wang' jomoko neno. To ne ogik sama koro wang' Elisa nyaka nenie kiwango machielo, ok neno moro ma kawaida nikech sa kogik to jatende miluongo ni Elija kore niya, aneno kiseramo kijana janabi matin, aneno kiramo, to wachna nikech adong' gi dakika manok, ikawa adhi ikawa, koro wachane, speak your case, wachane gimidwaro. To ambone pa to Elija nobuok ka gima ne ok ong'eyo ni gima kijana ne dhi dwaro ni ne en gima makore gi ngimane. Ne ok ong'eyo ni ngimane ne kijana ni dwa dong' godo e piny ka. Omiyo kijana no kore ni ato tekoni ema dwaro. Kendo adwaro nyadiriyo, adwaro tekoni. Ropino ema dwaro. Omiyo Elija ong'iepo wacho ni, ikwayo gima tek. Ne gik matek ikwayo gi joma wang'gi ochiek, kendo joma chomo wang'gi kuom Nyasaye, joma nigi wang' moluoro ng'icho kendo luoro Satan, ne gin gibolore ni Satan obolore ni Satan ka nyako moro modiye tie konga godhiambo to muodore gi lum, choro lum kata ite yien, yie ya dagi nang'a daga mago ok donj kanyo. Ka koro idwaro ng'ama wang'e chomo wang' ng'ato tir mokone niya, gimikwayo to tek, idonje piny kamiluongo ni kama the impossibilities nitie. To kata kamano isewuoyo, tadwaro niya, nitie kama wach ni kawuono dwa donjogo, wach ni koro kawuono dwa donjo gi kamiluongo nang'owa, neno moriere tir. Ne ji mang'eny Yesu pakuru, wachna ni duong' gi pak gi nyalo gi loyo gi teko odog ne Yesu, wachna namin. Ji mang'eny weng'iyo Yesu to ging'iyo chandruogegi. Mae sida, mae gimomiyo ji mang'eny ok go abal e nam ono, nikech gigo abal e nam chandruok, magiyuage chandruok, magitie gi chandruok, magidakre ne chandruok, majoyalo go abande no kodgi e kar chandruok, abande leo, abande kwamo, abande iyi, abande koki, abande wiyi, yewi, kaki suke, kaki tude, kanyoje chino dake, lawi no chiek, lawi no bor, lawi no kando, lawi no atigalo. No, ji mang'eny ok ng'i Yesu. Ka kidwa dhi kama Yesu nitie, we ting'o ne Yesu chandruok. Ni ting'o ne Yesu ni chandruok, ne gini kaka tima. We Yesu mondo penji ni to gino sebedo ka timi karang'o, mana kaka nopenjo ng'ato e muma manyien ni to nyathini gino sebedo ka timo karang'o, ni nyaka atine. Bas ikreuru, nikech useng'iya to koro kik ung'i gino, an mondo ung'iya. Ubiro neno gima dwa timo sani. Kisedhi kuom makanika mang'ongo, idhi kuom injinia, kuom dokta, kuom jayengo maduong' midhi kuome, kisesudo kuome, winji ng'at moro iluongo ni Luka nochuogo wer moro mowacho niya, jathieth maber osudo ka en Yesu. Tiende niya, noyudo kata yedhene manochokorego mane yonge kaka ne en agod dokta, koro ok nyal, koro siemo ne ji Yesu ja-Nazareth. Kawuono godhiambo awacho niya, Elija be onge wachni. Elija kono Elisa ni kineni nena kadhi, kinena
kadhi tiyude to katimbala mbala wangi pap tiyudo kasadi ok ni yude ng'ou ne mae gima timo jomoko kawuono inyalo lamo ne Nyasaye milam ne Nyasaye to ningechi gicha pod owinjo ka gicha nitie manyunyo pod owinjo ka gicha yweyo boreno pod yweyo pod oneno ka gino nitie kae to wacho niya Nyasaye konyo ng'ama konyore kende iwinjo jo theology marong jo theology maricho Nyasaye konyo ng'ama konyore kende Nyasaye konyo ng'ama ringo mago weche mag miriambo manoa e piny ruodh jachien ok gin muma ok ni yud gi muma kata be ok gin tudore gi muma nikech kata yud mana ner gi muma to gimako siep gi wuod ner gi muma mondo kabaka gi yud mana kaba jogo nyalo bedo relatives ok donjre hallelujah tiene niya wach Nyasaye wacho niya ni ng'ato yie gi chunye toulo gi dhoge tirese ok niya ni ng'ama ni Nyasaye konyo ng'ama konyore kende eke konyori kendi to chamo konyira kisenyalo ni nyalo konyori kendi ni rieko nitie in walamoni to in ywago doctor ma India in walamoni Nyasaye to in ywago doctor ma Kenyatta Hospital in walamoni Nyasaye to in ywago doctor ma Nairobi moro ming'eyo mano yango ng'ato ok gane mano yango to ito to wadwa yangi sani e nying Yesu Kristo ma Nazareth ni Yesu wenyio chandruok we kao chandruok kae tiketo chandruok ni duong machalo Kilimanjaro kao Yesu obedo maduong moloyo Mount Everest kae to chandruok ng'iye kanyo ti ng'iye go tada ng'iye kichae iwacho niya dhieri to taneni tachai ok ibi thaga ok abi ywak ni ka kulo wiya piny ka chiemo taparo na dhier ka wuotho taparo na dhier one sasa ya misiko kiyomo dhier gi pachi kata yomo tuo gi pachi ni paro ni kaka ng'ane no tho mi kaka ibiro tho mi tude gi laini mag jodala moko biro tho ka tuo no nego ni gini no nego ji dala wang'e ma kaka kia dada no tho ma kaka kia kwara no tho ine nitiere daraja manomuki to ger machalo mar BBI eno ndike duok ge pak giloyo ginyalo gi teko odognes ondike kitabu mane ondike buk mokwongo mar Timotheo 2:5 owacho niya ni nitie Nyasaye adi achiel to ng'ama nie kind Nyasaye no gi dhano iluonge ni ng'a dhano miluongo ni ng'a Yesu to ok Yesu kende Kristo mano en jager dereche ma wang'eyo masani manitie mane BBI Building Bridges Initiative mochakie polo ochake gi Yesu Kristo miluongo ni Nazareth koro weng'iyo nwa chandruok weng'iyo nwa gi kakidak weng'iyo ok wadwa ng'e kakidak Paulo wacho ni kaka wadwa biro irudo ok wadwa ng'e kaka durak ok adwa ng'eyo kata nosenyuomi gi chwo 10 ok wadwa ng'eyo kata in ni to nyadiboro ok wadwa ng'eyo gik madotimore ni yes kijana ok wadwa ng'eyo nyithindo mane nyuol amiga ok wadwa ng'eyo mon moseweyi gima wadwaro weng'iyo nwa kuno ng'inwa ne kama Yesu nitie sani kinene to nyaka yudi sasa ya mayini ne Yesu malongo minene miwinji kinene ne pap to sano e makiju chiende te mane lawi mano moke ngimani nyaka age ngweche literally and they will run away from you Yesu pake mane momiyo mama wacho tijote nenti ji ariyo Joyala Rio, Ilumuni, Yawut Mor Polo, yes, men of thunder, Yawut Mor Polo, Ningiga, Petro, Achel, Joanna, Rito Chulama Fatimo, Nena Sia, Noja Ninuma Ngola, Kenoja Saine Will Code, to Petro, Tilumona Rosa, Jagogo, Mungi Gik, Miyo, Gik Batek, Jagogo, Mungi, ingene jonam ongiyo gi weche modhuro mamoko kabe wacho ka to Petro ma wuod Jonani ka gidhi kato maya Joanna pap rando nige kanga jongiyo gi mowacho niya and he fastened his eyes on them nongiyo gi
kama gite nong'iyo gito Petro wacho ne bas koro sani mich na jakati adwaro mich na muduti Johana to rit chulo ma Fatimo mobro de kara kobro sa chandruok kara kobro de kabsabanade I don't care omiyo Johana bende odwa jo Petro dwa siemo ne manangancha kaki yudo ono ki yudi gi joma ni Slamba land biwinja joma ni kar nindo nagin kagine kanisa omodo nindo en ko bedo piny ko winjo wach Nyasaye omodo nindo to internet to ng'iyo mna kagima notimo garus sime mar internet mar Facebook jomoko picha moko gumo moko ke otimore nade mano to konindi to kodhi e kanisa odonje Slamba land kae to hamo dhoge kae to dwaro ni mondo dija nabi moro ni mondo korne wachi ni minyake yud kendi wuon ibiro yude nade ok ni ka ng'ato ni mokoruni ibiro yude king kawangi ti chomo kuom Yesu miluongo nang'owa ja Nazareth iluongo nang'owa Kristo duong' gi pak gi nyalo gi loyo gi teko odogne Yesu kaeto okone niya wan fedha gi dhahabu onge go tok ni jogo neno njobo morudhier yes samoro samane jawaro thocha to de pod onge gik moko to gige gine nitie kata kamano momo wacho niya kokono jam chani niwa okokone ningi problem mari niwa amula nitie ni muna yuda neke katie ndigio dolore kabere monitie to kaleche madongo benitie matero ma communicate giga dundo to kelo dile makacho kenosa toy no okoteo nikech nonge ginolej Petro gineoge ginolej mar anatomy bar dhano omyokone mane ngiwa we ngiyo nwa problem awacho ni ngato godhiambo sani ni kata dhako moweyi kata dichuo moweyi kata giang'o motamore kuomi we ng'iyo siti no ahinya ni kamoro amora miyale ni to kanye mariye miketeri chokwa biwinja gima ng'eny ka ni chandruoge ne moringo kodhi go chokwa olawo chokwa jaka do ba jaka ginene kabiro ng'owa isiolo olawo ni chandruoge no chandruoge ne molawo go chokruoge chandruoge ok lawo go chokruoge dhi neno Yesu to kidhi neno Yesu to nitiere gik mobiro timo mane momiyo mama wacho gik mawacho gi ondike mama nang'o ni he can do more than we can think or comprehend onyalo timo moloyo mawaparo kata mawadwaro kata mawakwayo nang'o kiseng'iye okeneno nyicha ma kawaida nyicho man anointing kawuono adwa lamo ne ng'ato mondo ibed gi nyicho mar anointing mondo iyud Yesu kamili kinene Yesu kinene ja Nazareth kinene to wang'i yawre nikech en ler kineno to mudho nyaka ler en ler mar piny ni to ne en ler mar piny to mudho noteme to mudho ok notame rieny mane momi waluonge ni chieng' jamondo mane momi waluonge ni sulwe marokinyi en ye ler mar piny the light of the world kineno Yesu weneno sida my message na makawuono godhiambo weneno sida weneno lewni leo barai akwamo aleo akwam ni mari ka kilemo ibiro lemo ibiro beo dogi ibiro beo galeo ibiro beo kabelawno Nyasaye ok duoki ok awuondi Nyasaye duoko lamo mochomo wuode tir ochomo wuode nang'o Yesu pake iwinjo mna kang'ade ne to mufuta iluonge ni Batimeo wacho niya wuode Daudi iwinjo mano osefwenyo Yesu gi nyingene mag muma madongo osefwenye koro kata kowacho gimodwaro to osefwenye osenene gi chunye ma Johana chako dogo were chulo mafutimo ni Yesu aneno gi chunya wanga me chunya nene ndalo duto wuoyona kaini ne Yesu kati muofu mar wang' ma oko tinene chunyi tiwinjo ka chunyi onene to neno chang chunyi onene to neno mwandu chunyi onene to neno dhako chunyi onene to neno nyithindo chunyi onene gik makwanogo tieni kineno Yesu kane gionge to gibiro e yo makare e yo maber
Mane kaka Yesu tiyo. Yes. Oknia ni kitu siti mbele. Bisabatin. Akwamo ginitendo. Aleo girend. Aleo gilon. Aleo gi pana ne Yesu ja Nazareth ni amara ikono niki kwa ulu chandruok wenji Nyasaye apana awacho ni kisengeyo kaka formula metimo go kwano yo sawa to ngama kia formula metimo go kwano mane ngama lokoro dinglori makata chiel mede achiel to tame to kai timi formula ni achiel kama koro kwan kede achiel kama kimeda achiel kama teriwo ge gina di kata kia formula kata kia kwano ai ni wachi ni manu polikia kata wachi ni ariyo mede ariyo ikoni ariyo tiene ma achiel Mario, gigi medo ge inadi mani ko low formula, low process. Mani mo mi domoko utugure gi kasara ngono romo. Ngono digi ujinga, ngono di paro mudinore, ngono de mena ge paro maleo. Nigeti ngono neno Yesu. Bene mo mi wacha ni ngono mar Yesu. Ok nini tiere ngono moro modake e pin moro man Venus to Yesu to dake pin no ni heaven. No. Ngono and ngono mar Yesu to yao paro dum gepak giloyo ginyalo duo dong Yesu kisuru ya ibro wacho nango ni kosi wanariambo o kariambi gimumi o kariambi dongo ni kiemoma ne Paulo ni oneno Yesu ma Yesu ogoe piny gi punda ka oidho punda mawangi gik boko moli machalo kalagakla nitie kare juchiende boko mowinjoro guoge wangi machalo kalagakla juchiende bage ni gik benisene no ngeny isene no gik buduru moni goro mol ka wuoke wangi gik bisene no duru gini e pachi kajo kata ok dingi mole gidalo bedo wangi ma physical to gini e pachi kajo gik bisene no duru isene no jolemo molal mano beni e pachi kajo wangi usetero isene no kiamowa isene no yen isene no yede isene no subtande isene no dakteche mano be isene no to kawuodo oningore gigo mol mondo wae wangi mondi ne Yesu per wuri Jehova mutu ketie ilone tal mar Calvary dal no chungi achiel kende ba ju chiendo luoro ni ka unongiye kaka Musa no chungo thuno mole thim kaka no chunga nyarombo ni mungiye to kata stulo kayo gi sum obedi sum marukimi kato kai ka wodo te inwangi chomo mena ka Yesu okibito kato bed mena corona mo omaki girte folote tung do yimi Yesu okibito nige Nyasaye di kodi apako Yesu ja Nazareth modiamo kata sida di pie medi yanyi ni okininyal idier okininyal ino ikia ngowa okininyal jo yalo se yalo giwetini gise yanyi mereka kade yanyo sara mamegomba gise hallelujah duo dong Yesu to kana kamano in wangi kikigolu kuomi Yesu wangi kikigolu kuomi Yesu ibro wacha ndabro neno Yesu kajo ondeki weche de mondeki kage hallelujah nigeche the word en wacha neno mondiketi wangi nigeche wacha ne duo dong Yesu nyaka chieng moro machielo yo adwa ni modalam ne ngati Nyasaye godhiambo sani awinjo teko maduong kamol omol kokalo ore kachelo koda gwenge aora omol bolo aora mar Nile moe piny Victoria mochomo piny Misri borbe oloyo Mississippi River mane piny America. Yes, kata in gi sida mogangore mutiro mapek kata juchende boko ni mbele ni mechalo Goliath ikikingigi wacha kada Daudi no wacho ibiro na nying tonga baja tana biro ni nying Nyasaye maduong biro ni Nyasaye Israel mabiro ko ini biro na gujusi magido misenego jacheni biro na gujusi gikaki se chando jomoko miketo pache getana biro abnolo sani pap abiro gi nying Nyasaye biro ni Nyasaye Israel ka Israel bor to wachana biro ni nying Nyasaye baru kinyi kamara kata jayani kao kanyo ni kete jayani abiru ni nyingi kata ka wuru jayalo kata ka mama jayalo kata ka ngo ngat moro moye maungo gi covenant lol nyingi sani mondo walam ni Nyasaye badung Nyasaye mar jokedo Nyasaye baru beloyo dung ge pak
gi loyo gi nyalo gi teko dogne Yesu. Hallelujah. Paki amina ruodh kendo ruodh kwe. Erokamano nikech wang'wa wachomo kuomi kama nitie konyruokwa. Wang'wa nyaka wachom na kuomi. Gige pinygi magi to kalo gi yamo, gikalo ka tipo. Kata obedo ni jachien wuotho kaka sumbi koruto komanyo joma dongam. To wachni ka waketore, to wachni ne man gi misingi kendo en ma en misemo tegno ma ok yiengni. Aketo akwayo mama chamo do bedie lweti Nyasaye maduong'. Akwayo nyako chamo do bedie lweti. Akwayo kijana na akwayo jaduong' no, akwayo no Nyasaye maduong' ng'ata bende winjo duonda kaka giwinjo duonda no Nyasaye kaka timnegi ono mari mondo mon kuomgi osetegi olugi rondi olugi kaka tond rabuon ono no mondo olugi rondi kamoro amora ma gintie olugi e bedroom olugi e sitting room kamoro amora ma gintie ofisgi kata gin e ndara kata giwuotho kata gitimore ne Nyasaye maduong' ono mari mondo olugi apako nyingi ma nyaka chieng' duong' odogni kuom sani e nying Yesu Kristo ma Ja-Nazaret. Hallelujah, amen. Watudre odhiambo sani igosime iore SMS gima Nyasaye owachoni itimie neno, gima Nyasaye omulie itimie neno. Nyasaye mondo gwedhi nyaka wachak warom kendo. Hallelujah. Duong' ne Yesu Kristo.